machiegni pao tuke kuma kambi mashabiki.com ochakayanga campaign mar dhialo jok mago punda e bwo chenrono. Jogo punda ibiro dwar mondo ket msip mabor mar tuke adek kadhi nyime kendo tugo achiel obed mano mar euro. Jaloch maduong' mogik dhi yudo siling milion 1 kaka campaign otis ni shikisha mili na euro. Inyalo go punda gi siling 49 kadhi nyime ka achiel kuom tuke milieko duoko mage nyaka bed mano mar euro. Benentiere mich mapile kapile mar siling 50,000 ma jopiny dhi yudo. This season, Shabiki is excited to bring you the Shikisha Mili na Euros campaign. So in this campaign, our customers stand a chance of winning 1 million shillings in grand prize, 250,000 shillings weekly, and 50,000 shillings daily in prizes. So what you only need to do is put one game of Euros and you could be one of our 2,000 winners during this period. So anyone who is around Kitengela or around Kitengela or anywhere nearby our branches, karibu ndani tucheki game pamoja. It will be an amazing an entire month of football activities. So see you here. We'll be ready to host you anytime. Kweth majo Kenya maromo 35 nyaka sani oseyangi ni dhi chung'ne Kenya e tuke mag Olympic mahiga ni ma Paris e piny mar Ufaransa. Jong'wech kaka Faith Kipyegon dhi chung'ne Kenya e tuke mag mita 1000